Nairobi karka. Felix, iyudo thuolo mano mar bede klas, gigi duto timore, sirkal osiko singo ni gini biro bede yo makare. Geno e tam mar ariyo ni. Udhi bedo kode mopogore, koso mana kama nitiere karkacha, to jopuonjre bende nya bedo ni yudo value kata quality kalure kod nok ma gigi duto maonge. Cleophas, kadwa dok chien, kaka ne japuonj wadwa mani Kisumu owuoyo. Owacho owuoye workload. Ni yudo ni japuonj en achiel, to japuonj achiel ni idwa mi subjects modhuro e klas ka mondo puonji. Koro yudo ni ka workload ni okelo pressure ne jopuonj, kendo omiyo japuonj ok yud kata mana time ma adequate time mar preparation monyalo prepare go kaka opuonjo. Koro iyudo kama en gima nitie, kendo okan gadieri ni kugik tam to wach ma kama dhi bedo maonge. Koro iyudo kata ka somo ma nyathi yudo cha ok apar ka en gi quality monego bed ni obedo go, nikech ing'e ni somo wa manyasani ni be en practical based, o involve a lot of practicals. Mondo mi itim practical gi nyithindo gi, nyaka ibed ni in gi time moromo mar ikruok ne practical. To kata owuoye weche mag computer, nitie a lot of research monego bed ni nyithindo gi timo. Seche moko wa involve kata mana jonyuol. Iyudo ka nitie gima onego bed ni nyathi manyo kata mana internet. Kidhi e sikunde wa ma remote madala, an aja Migori, nyathi ke sikunde wa machalo kaka Obolo primary madala kocha, kata mana stima wuon pok odonje sikunde gi. Sikunde gi onge computers. Nyathi ni e junior secondary, to nyathi kata mana samoro computer pok oneno gi wang'e. Koro yudo ka weche gi keto bedo matek mondo mi research gi otimre. Kioro nyathi kuom janyuol ni mondo dhi o search gini e internet kuom janyuol samoro onge kata mana sime mar smartphone. Kaeto yudo data seche moko bedo matek. Koro an pod aneno ni pod wadhi bedo gi thagruok kata mana tam 2, lakini we are looking forward ni weche gi nitie stakeholders mabe winjo gi, mabende nie ground, mondo mi improve, mondo mi tam 2 ni wabed gi a smooth tam, kaluwore gi grade 9 be waiko gi ne penj maduong' ma gidhi timo mar Kenya Junior School Education Assessment. Koro wan gi geno ni samoro sirikal dhi winjo ywakwa, kendo gidhi timo gimo winjore mondo misomo mar JSS odhi nyime e yo makare. Erokamano ahinya. Stephen Yogo mos ni ng'adori nikech